mar LTN kamoro amora ma intiere en kinde maber makoro achako akawi akelie chenro mar duond joluo maendi kama koro joluo go eko man gi lony, joluo go eko man gi weche manyalo nyisowa weche go eko ma gintiere godo gi rieko mathoth ahinya ma bende wang'adore godo kaka oganda jokanyanam. Ing'eyo ni sama koro ineno kaka bet kanyo nyiso ni nitiere wach weche gi kikelo ni juma ka juma e chenro ni ndima mondo mi koro iwinj ni to koro en ang'o manitiere. Koro ni antiere kod wendo ka ndima migosi ma bende otimo limbe kama mondo mi koro keto ler mar weche moko to molo ahinya mag yiend nyaluo. Ing'eyo ni yiend nyaluo ni sani endi joma ng'eny oduoge. Jo China okelo yien kama nyaluo mamagi to wakete geno ahinya moloyo magwa ma iloso moa kagi. To en mana yien nyaluo kaka mana magwa gi eki. Magi te nyiso ni oganda dok e yiend nyaluo ma en nyaluo cha. Koro mondo molera wach ni endi wawinj tiende kanyakla koda katuche moko bende mantiere kaka mago eko adhonde mag nyembech mago eko gin ulcers mondo wang'e to koro ento ochopo nade makoro bed gi makoro en tuo to ang'o makele tere kaka dithiedhe. Mano e wach maduong' moro mondo wach kawuono ka endi ka antie koda ka wendo na mantiere machiegni ahinya wendo kuom thuolo ni endi en kinde maber arwaki ma mondo mi koro ilos gi jokanyanam inyis gi nyingi in wuod kanye to itimo ang'o to mabe gikia moro inyalo nyisogi. Inyalo pakri jaluo ero pako, jaluo nyanyadhi ero pakre. Jaluo nyanyadhi. Koro los kodgi. Erokamano. Amoso kamoro amora jokanyanam kamoro amora untieno imore uru. An iluonga ni Daktari Zedekia Owino wuod Kamgundho. Samo jomoko pa en Kamgundho no to ni kanyo mano nawendo. Koro an atiyo gi yien bungu mar yiendwa machon manya bungu ema tiyogo. To tuoche osebiro mang'eny makoro sani nyaka wayud ni to ere kaka wanyalo konyo mamoko manyalo konyore to wakonyo. Tuo bende onge ma diang' wawach ni ok konyre ka sa pok ogik to gik to kogik tipo mana ichango. Koro miyo kaka tuo ma otinde ng'eny ka nikech ging'eny ok wanyal tieko gi kawuono to wawacho mana man kawuono kende. Wacho mana wach pod mana mari. Wach obiro ma bende atamo liko kanyo matin. Ni jo China okelonwa yedhe gi kendo wanyiewo gi bei mamalo ahinya to gin yedhe gi mag nyaluo magi bende gitimo ma tinde nitie kambi mag Tianchi kiang'o to king'iyo gi to gin yedhe mag nyaluo ka mana mekwa gi ang'o miyo magi ka to koro oyie godo to magwa gi to wada keto ni wang'ure. Mekgi ka wayiego nikech gimomiyo giyie kodgi nikech koro fung gi losgi kaka tablets to kia ni tablets no mana marwa ni muregi kata wan be wasedhi e standard sani kata mwamiyo ji oreg mayo mok ding'e kata ka ni ing'e yath ok difwenyang' mana kima kata kiketi jigo ko ibiro fwenyo ni mo chol to mo chuoga king'ama ung'e yath koro kibiro fwenyo. To into lony mar yath ni ichako nade? Lony mar yath ni nagolo kuom ji ariyo. Mokwongo en minwa Jwang' Nyangodhe to gi Chinera miluongo na Uma Nyapumbe. Koro ji ariyo gi Kanera kacha ne kadhiye an miyora yath. Kane wen kanye? Kane wen Ngodhe. Ngodhe nitie piny mane? Ngodhe nitie Homa Bay. Koro ting'e ni be waduog wadak kodgi e gweng' wendo ka. Koro ne kadhi Kanera to an miyora e bungu dhi oma samoro wadhi kode seche mwadhi kode no bende kopo ni yie konyisi yath moro to nyaka opami nikech kiyie to yath biro rueni. Koro ma kata minwa Jwang' Nyangodhe kane wan go ne ji biro e dala to an bende mane an jaote ne kadhi omo yath. Koro miyo nonyisa yedhe gi mang'eny moweyago makoro sani koro anyalo konyo ji. Koro lero tiana gini maber nitie kama yude ma koro miyo koro in kode nyaka sani. Mano en gima ber. Koro wang'e ne weche mag tuoche adhonde mag nyembech gi eki ulcers. En gima sani koro otamo wang' ji nikech nyawacho ni kiparo mang'eny kiyudo ulcers. Tinde kata mana nyithindo matindo be nigi ulcers. Bende nigi ulcers. Ma koro wuono to koro dibed ni ang'o ma dibed ni rach? Gima rach sani en chiemo mwachamo. Chiemo mwachamo e mokelo magi te nikech chiemo mwachamo chom ni chiemo maber. Nanena Jwang' minwa Nyangodhe koketo mena kendo sa 12. To mena ni oketi agulu kanyo to wuoye okete bathe to mos chake mimede to gimoro alenya. Ang' wadwa chiemo sa 11.
omena kikawo kata iti achiel kama kibilo mit malo ring'o ng'ama chamo ring'o chweko gima sani uremo wamo ni ineno kata ka nikech yedhe chiemo mwachamo sani oting'o chemical mang'eny to gima monowa bedo mondo mi tuo nyalo mako nikech ok chweko dakika 5 kaka omena wow kata omena wacho ni wawang dakika 2 kuon giwang to onge ng'ama winjogi koro kiny tisechako ywak dho chunya rama te duonda ka tinde winjo mana ka gimoro idhe kadwa nang'ule to bende ok ang'ule to kadwa ni amwonye to bende ok amwonye to siko mana duonda ka mani en alsas tok difwe tisiko gi gas sika ma in kati chiemo kata pok chiemo to iyi opong'a koro idhi ni ang'o madhi mbele leny ini siko mna ni leny chami makati modho pi to koro iwang'e hata ban ma piny lich to seche moko bende iyudo ka idwa denyo ma kogik sa 7 kapok chiemo to in itho mani seng'en mano sign mag alsas go ing'e ni mano alsas biro kisewinjo kidenyo kabisa bas koro kiaka tiyudo ka koro ochako tami chiemo kit chiemo moko makichamo mena ok inindi ichamo ganda ok inindi imadho soda ok inindi wauso gik moko matindo kata baka kiuso to chieng' na itho koro manyiso no sitami chiemo alsas koro mae momiyo koro wawacho ni to ere kaka inyalo konye koro emomiyo nwayudo ni yendwa mag nyaluo gi nitie kaka nyalo konyi ing'e sani nitie tuoche migeng'o ma kata ok othiedhe to ogeng'e ma koro nyalo mi tiji nyalo mi cham chiemo ma nyocha osekweri ni ma en wan ka gi H pylori mar alsas ji karibu te chani ni kode ng'ata nyaka nyithindo mathindo kare wachomo kanye nikech chiemo koro ma wan gi yath ma kata ka ng'ato miyi kibiro mami lakini gima dwaro maduong' adwaro ni ng'ato kuongo dhi osiptal kisedhi osiptal mopimi oyud ni in gi alsas koro kibira gi barua cha mondo koro ka thiedhi nikech koro ng'eni alsas kucho be ibiro kona ni nasedhi osiptal to tamore daktari okona na we chamo gini to magi chiembwa ang' idwa chamo iwe gimoro amora idwa yiera idwa chamo emomiyo ayudo ni kanyalo konyo ng'ato kendo asekonyo ma ng'ato cham gik manyiche ok onyal timo ok onyal chamo mano dong ikonyori mane gima duong' nikech chiemo kiti mondo ji ochamo kiti mondo iwe chamo ok ni mondo iwe chamo koro mano kagoli kanyo ang'e na konyi ich makuot sate gas mosiko to alsas no kiwone en kende okelo ga tuoche moko mabende inyalo yudo ka koro in gi tuo moro manyichi onge go chon ineno kata mana teko wa madala iyudo ka seche moko lal to kare alsas emotime nade emokele to king'eyo ni tang'o manidhi mbele iyudo ka ng'ama dichuo koro teko ne odok piny nikech alsas to king'eyo ni kare alsas emotime ang'o emokelo ma koro ing'e ni magi koro nyinyi omiyo yendwa mag nyaluo ni konyo ji chon aneno kata ka minwa jwang'engo ok inyal tieko juma kapok ofundi fundruok tiene ni yend ka wachongo mang'eny to wariwo gi agula achiel tichwako to kochako nogolo muya ni to ka ongeti to induk tiumori koro iele mana matini to luwe wuok iele mana matini to luwe kami wuoke no pililo tinde ting'eni watimo gi kisungu mikawo steam itimo ang'o iluongo ni fundo ni en yedhe manosangi magin yedhe ochol ni kanyo chuoga nang'o takataka go tema gi yedhe to riw gi agula di achiel koseriw gi agula achiel tichwako gi kogolo muya kaka rabuon dwa golo muya cha tiwuok oting'e okete piny ka jagoro indi bede ka koro wabedo uumoru gongeti kiseumoru gongeti koro iele mana matin kama kaka nomuone gi kuon cha koro iele mana matin to muya cha ema donjo kuomi odhi ogolo tuoche te maonge sani nyalo yudo ni ng'ato ka ng'ato ni buro mako ka
kiny buro mako ka, kiny buro mako ng'uta, nang'o? Nikech chiemo mwachamo to onge kaka giwuok. Gidwa wuok nang'o? Makoro sumgi fundore mana dendwa. Fundore mana dendwa ka. Emomiyo ka sami fundori tiyudo ka gika owuok loya tidwa fundore jomadi. Achiel. Yath be itimo nade? Yath be imadho. Koro ma biro miyo okibed gi duolo e dendi masani mineno ni ng'ato nigi duolo. Be emomiyo winjo ka sani ywagore ni Kilo wi duolo. to donge duolo. Mo mwachamo mineno migwelo. Kodhi oted kode. Kaka ineneno. Kisechame e kaka en e dendwa. Samoro be in gi ng'at ma iketo mo mathin manade. Koro iredhe malich matamre gi nono. Mama mwachamo migwelo ni en mama tabu saidi. Tabu saidi kwa moloyo koro malewni. Koro ber. Koro kisechamo gi mang'eny koro gin e dendi. Koro yudo ka ng'ato nigi fungal infection mar ni en duolo, yani duolo duro e dendi. Koro magi wan gi mane koro mone kufundire ni kama nyisuni kata mana kaka rembe ringo be kuno. Ya kale rembo dongo ingeni rembo be ingeni kata mana dendwa ka. Be ingeni dend wuoyo. To bende yien mineno tie dendwa gi kamora mora mane badi marano. Gin gi kuonde ma gik moko wuoke. Koro se fundori cha. To giyawo veins kamora mora seche mane fundori cha. Koro ngima idhi yudo arthritis kanyo. Idhi yudo gout kanyo. Onge? To mana nikech chiemo chamo maber, fundruok be bang' dweche adek ifundori. To kolon to ne luoko higa mane, nyimbich ne luoko higa mane. Obe nyaka luoke. Nyaka luoke. Bang' dweche adek dwang' ni luoko nyimbich. Nikech gimomiyo nitie gik moko misungu ni toxin, yani chiemo madong' ka. Kosedong' to dhi e nyimbich kacha, to dhi otow kanyo. To loko ulcers. To loko cancer. To ne luoko yi karang'o? Mago te nyaka tim. Mago te nyaka tim. To luoko rembi to ne luoko karang'o? Nikech luoko reme mineno fundruok no. To nitie yedhe moko mwachiwo bende maluoko rembi. Koro ng'ato penjo ni to luoko remo ni to luoko nang'o? Rembi koro ringo to chiko ite. Janeno mareltin uchini ka indi ma kaka mondi winji nikech awinjo gi an bende anno ka somo ni kama duong' ahinya gimomiyo samoro njo ka jonye ni e dendwa isikini ngama kuchiwo winjo ki jony en ni kara dendi utimo duolo dendi gol gik malo dendi kare kaka wuogi onge maber mano ende achiel kuom gik mawacho ni koro mago hinyo moloyo anto ni koro niya in chongi koro muochi ni tiach mokwongo jomoko nitie ma kodhi e choo to dhi gorindi kech ok onyal guom mochung tabu mondo mi oguom mochung mano tabu malich matamre gi no. To koro e seche ma koro iwacho no mach machalo kamani. Yes. Wacho ni kit chiemo mwachamo gi ema hinyowa. Chips tiyo moko mo the mo me wahero chamo e town gi. To king'eni kata dianga wachi, dhok to tindo kethore ma kata na jaduong' kama. An be adak to dhok oke. Dhogi mita. Kiseneno ka gweno chaluorore kama, chips be ni bathe kama. Olawe matima ng'o. Jurni. Olawe majurni. Kae to jo dhano gima duoga ywak ne dhano. Winjo wach. Dhano ok winj wach e style manuwa winje wach chon cha. Nwa konyore. Omiya gike higa ni aneno higa makoro 2019. Nikech winjango. Winjo wach. Jowa sani ka dikone ni gini rach. Gimi kone be nonego kikikone. Chalo gima kore kimede ni mondo tim ang'o. Mondo tim. Jano mareltin en puonje ma pok yudo kamora mora machal kod maendi to mna kuom mano laktar marwa maneno ka koro biro kaendi ma bende koro miyo wachi ndi achiel kachiel en wud kanyam en wud kamgundo mano ntiere awendo kaka winjo kolere no endo maber oje nyingi en Zedekia Owino wud kamgundo Zedekia Owino ma ngode inokeo ngode ngode die nam ero kamana hinya joka en gima mora en kinde ma inyalo tudre kod achiel kachiel e roma tudruok mapile ka in gi penjo moro amora inyalo chiwo ne ang'o chiwo namba ne bende sama ang'o tieko to ber ma mondo mi koro kapo ni inyalo tiyo gi yore mag mbui Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, koko man inyalo tudre kod achiel kachiel e Twitter handle mara ma en @NicoKelo7
kata tiko ranyisi maro mareru ma en #duond luo. Magi te gin yore minyalo tudrigo kodwa kapo ni penjo moro amora wabro miyo laktar kaendi mar mondo mi koro ononwa tiende kata kok sani endi samoro kata chieng' machielo kochako duogo ma mondo mi koro ket ler e yo mantiere kare. Wadhi yueyo to kwa duogo kwa loso kore wachno endo matuo mar adhonde mag nyombich ulcers tiende gi kokwendo ga nyalo konye. Mane wach manitiere kikidhi mabor. Karibu uru. Wane okang' mar ariyo mar chenro niendi mar duond luo kawuono niendi ka wantiere kaendi kod laktar Opondo ma en wuod Kamgundho. Alo ero ni Kanyamgundho. Kamgundho. Okita makambo, kinja makambo be jaluonge kad gundo. Tami duong. Iluongo ni Kamgundho. Kamgundho. Yeah. Mane wach. Kamano. Koro oleronwa weche kaka ngima en, oseng'eyo gima omiyo be itiyo gi yiend nyaluo, oseng'eyo gima omiyo tuoche biro mang'eny sani endi. Winjo wach otamowa kanyakla wene gi kit chiemo mochamo. Magi gik masani koro medowa bedo kod midhusi ma kiny ka kiny. Wantiere kod wich bar kiny ka kiny, chongi muoch. Gin gik ma onego bedni ok timre. Oleronwa kaka ifundo ji chon. Ma wik mane ben sani wachako watimo kendo nikech gima omiyo wawegi onge kata achiel. Laktar, wadhi nyime. Ajuga lero ne koro. Yeah. Iwacho kaka ulcers no endo chakre. Yeah. Kamo make nyimbich. To koro itimo nang'o kuchopo kanyo? Koro kanyo kugike nyimbich ka. Koro idwaro yo ma mondo toxins ka. Mabakio mag chiemo madong ka. Ere yo minyalo golgi. Nyinyo ni. To ene nyimbich ere yo minyalo golgi. Koro kanye makelowa ni ng'ato nosedhi e osiptal to tamore. Be an be thiedho mana thoth ji mana joma osedhi e osiptal ema thiedhoga otamore. Koro kanye mwayudo yo imiyi yath to dhi golo gika e nyimbich to golo mane bowel. Donge iseyang'o dhiang'? Ineno ka kute moko ni e bowel ka. E kaka dhano be. To digol kute gi nade. Ing'e nitie jomoko mabe ok tim kada deworming yadh njofni bang' dweche adi. Ng'ama we wacho ni nyathi kati ng'ama ng'ongo kati nyathi bang' dweche adek dwani imuonyo yadhano yadh njofni. Mane mobiwi winjo ka sienda ni ili madhieri nono in sienda ni ili maonge kaka itim. Ok imuonyo yadh njofni. To yadh njofni ni en bo mobiro keto ibedo maber makata ich mor. Jomoko igi mor ka exhaust mopore. Sewinjo exhaust mopore. To kodhi geng'o exhaust mar geng'o to kodhi geng'o kore komedo mor saidi to seche moko bende ni en e bura koro ing'eni ji oloko wang'i ng'i te ang'o momiyo iketo iyi kamano imor ka gari to bende mana en gari ma exhaust ne opore ok ma exhaust ne ber bende ok iwinj kamor ang'o momiyo iketo iyi kamano yadh munyo be nitie manyalo miyo ng'ato timang'o yadh mor mani kata chemist to wan be wan kod gi seche mibiro thiedhi nyaka yadh njofni be ami apenyi ni to be isemuonyo yadh njofni nyaka mi ojitindo luoro kami ji moro magolo makae to kithnicha amiye be marego to koserego tamiye ma dhi golo gi te koserego gi koro miyo toxins ka kosedong mabakio mag chakula nitie yath mochiwo kae to dhi luokogi koseluokogi koro ing'eni kacha odong' kidonda nikech gika nyene kacha kendo achaka mi yath madhi tuoyo kacha kosetuoyo kolon kama ni giko wuok e kidonda ka igeng'o kata kanza koro ok nyal timang'o kanza mar ich koro ok nyal yudo magi masani koro kowe ahinya to koro ndre mobedo kansa manego ji mag nyombich man nyombich kiang magi gik manego ji nikech ichiemo to ok iyudo kata gari ka in go tisiko mana service to in dendi to nitimo na service karang'o ochalo gari era ma service itimo gacha ni awinjo ka be kigo start ni tisewinje gi marach iwuok itere kanye
e service to in to dendi ni timo ne service karang to chiemo ti chiemo to kendo gik mwachamo sani gik man gi chemical ma tekre gi ng'eny moloyo ngima moloyo dhano koro dwaro ni bang' dweche adek ka dweche adek ang'o mitimo to bende we winjo gimoro matin tiling jo siko nitie ga gi tim moro ka ni tuo na moro ni ka winje gisiko mani tuo na to ok odhi osiptal mano tuo ne tuo onge mar dhano to bende kata di setemo kamoro amora tema nitie kama Nyasaye ochano ni mibiro change kik iwone Nyasaye ofuwo koro emomiyo ich ka nyaka iriti ng'ene iche ma gimoro amora ma chakore kata kiwinjo ka wiyi bari in gi typhoid mana ni ei emomiyo nyaka idhi osiptal madhi pimi emomiyo ineno doctors dwaro ni opimo moyud tuo cha ni to en e kiwango mane onyalo miyi yath maromo nade mondo mi ichange emomiyo idwaro ni pimo ng'ato emomiyo winjo ka an be atamora ni kipok idhi osiptal we biro ira dhi osiptal dhi opimi oyud ni en ma jo osiptal bo thiedhi mi tam wang'e koro eka bira koro achak gi kanyo itemocho ni in gimo tamo osiptal ithiedho gimo asethiedho jo alsas go makata ka ng'ato nitie mapengo to anyalo lero ne kata jogo ing'ini ng'ato ok nyal yie ni seche samoro nyalo paro ni ng'ano aketa mondo omiyo yie ng'ato omiyo yie ni an gi customer moro mane ok nyal nodong' gi chae kende mane onyalo timo ema nonyalo madho ni onge gimoro amora monyalo chamo sani ochamo gimoro amora nikech ng'wono mar Nyasaye en be noyie na biro timo ang'o odhi chango Jeno mar LTN kamoro moro ma intie kapo ni isandri gi sandruok machalo kamano mar miluongo ni alsas kata mago miluongo ni adhonde mag nyombich en thuolo mari maber ma mondo mi koro itudri kod laktar to moloyo ahinya wacho ni kuong idhi tim nonro mondo nyisi ni to koro en gima chalo nade winjo kolero kaka inyalo time nitie ma koro rego gi ai koro golo weyo kaka nyo timo adhonde ta gima tuoyo tini mboro en process ok en gima miyi dichiel tichango ibende komi yath nyaka itigo maber kaka onyisi koda ka laktar mari to moloyo ahinya gima duong' en niya thieth nitiere mane wach maduong' manitiere kaendi ni kik ihinyri to thieth nitiere wach pod mara soda mit ndi kata an omit e dhoga to ni alsas goli agolo e soda ni ok inyal madho ang'o ni ok inyal madho soda dong' ineno ka koro en gima tek to soda to mit kamacha nang'o ok inyal madho soda ni alsas ogolie nyaka koro wayud yo ni to tuo kona mane midiye go chalo mana mwanda ka ji odhi pedho to kogone shia to guok ni kone gi kode tiyudo kama idhi make go mane kaka tuoche gi be watimo nitie mana kona mwadhi go kode nyaka chieng' ma yud kama make go tiende ni ng'ani ochango wich bar masate nyaka idhi osiptal tang'o momiyo wiya tinde ka chiew to wiya bara samoro isebedo ga meba samoro isebedo gi typhoid nyaka ing'e to gik moko duto kuom tuoche gi te chakore kanye chakore e ich koro ine ma nyaka iriti ich e injini mar gimoro amora koro iye ma nyaka iriti koro gima ranyisi kaka mag wich bar mokinyi gokinyi go ang'o mago gin ng'ato siko mane en wiye bare pile nyaka nene wiye bare ang'o momiyo wiyi bari be isedhi osiptal mopim ni tang'o momiyo wiyi bari koro ber ka hapo noni winjo ka nitie gimoro amora machalo kamano ndio dhi osiptal mondo opimi mondo yud ni tang'o daktari dhi pimi dhi nyisi ni in gi typhoid to en e kiwango mane inyalo miyi yedhe mage to miyi yedhe ichango kanyo koro chiemo ma ng'ato weyogi kisethiedhe odokie nyaka idoge nitie kiwango diere mabiro nyisi ni koro to doge chiemo ma nchi weyo ka ok idoge sano ok en gima imuomri ok en gima imuomri nyaka gika akwonga thiedhi maneni dos mamiyi ni to koro romo koro kuongi bila na achiel to ka thuolo marom nadi mondo mi dweche adek alsas thieth dweche adek koro makosa mabe jowanigo mabe wayudo ng'eni gimoro mane gi berne gi rachne ng'ato chako thieth matin kowinjo ka koro kata odhi obilo sodo madho ok oduogi to dos ok otimo nade ok otieki ineno kama makosa nitie koro obiro gi mbomne nikech ne ok otieke owegi e kore koro miyo an balamo ne jowa ni yawa teme uru tieko dos we ng'iyo ni thiedhi tiwinjo maber kae tiwe dos gi e kore daktari ong'eyo gimomiyo nyisi ni yedhe gi imuonyo gi kama okinyi odhiambo ndalo 5
gijandiko ga 5/7 ndalo 7 e juma. Wan bende ka koni ni abiro thiedhi dweche 3 e ulcers. Mak dweche 3 ni thiedhri mochangi. Koro ko onge lokruok, koro kinyisa daktari nyisa kama to pok aneno lokruok. Wan be yedhe gi waloko. Aloko ni yath. To yedhe moko kech daktari kaka moro kech maka ng'ato madhi gi wi nono. Koro kanyo waduoki. Yath onge mayom. Kata moxil gonye ne kachi nang'e ane. To flagyl chalo nade? Ise muonyo flagyl. Ochalo nade? Kech ahinya. Onge yath mayom. Makine yath mayom okete poka na chati memo. Koro dhi otore gi kanye. Gi. Koro mano be wan be watemo timo to ok giteni gi kech. Nitie achiel manyalo mi makech to ja ulcers be ng'e ni ok dwar gik makech. Koro ang'e kaka deal kodi makata ka nitie kaka in gi ulcers to kanyal mi gima kech mokwongo. Kata ka migo to nyaka nyisi gimi dhi tiyo go kode to onge gimi dhi winjo. To ko kitiyo gi gimoro manyisi mamano to an mang'eyo mondo mi kik winj kech neno. To mano nyiso no adhi kendo to in gi ulcers. Ranyisi achiel miwacho ni nyalo bedo ni in gi ulcers en ni koro korka ng'ama dichuo kaendi teko dok piny leny ne ng'ano endo ma dichuo moro moro ma intie magi ma samoro timbre ne jikon magin to iwe ni samoro ni etana matinde timo kose tinda ti ndio ni ng'ama dichuo nyal ti kata rom ne gini para ng'ama dichuo ok ti ng'ama dichuo ok ti mana chiemo matinde wachamo matinde duoko teko wa piny ng'ama dichuo ok ti chuo winjo lerno maber kapo ni nitiere kod tabu machalo kamano wendo laktar nitiere ka ndio lero ni mar be nyalo bedo ni en ranyisi ni ulcers go iko ochopo kuma koro gibende githago nyaka ngimani nyaka kor kamai to mane kochopo kanyo to koro ng'eni koro en wach matek koro en wach ting'eni mane dala mane dala emo mi iluongo ni kang'ane kata kanyang'ane ng'ane be no amna korgi nyako ja be no amna korgi kodhi kucha no chiemo maber dala gi malich samo no chiemo maber dala gi molo dala odak maber thori gi molo haki ne mano ok onyalo yudo kucho nyako yud manaka makoro mane dala emo mi iluongo ni kang'ane kata kanyar ng'ane los dala ni ng'ama dichuo kanyo endo koro okwal no asiri ka ende gi laktar ma gik matimre to king'eyo koro in goch mane mogik daktari wach mogik ang' na nyisi gi ne kati bedo ni setemo osiptende te misetemogo to pod Nyasaye ni konyi tema nitie kama ibiro yude konyruok to iwuotho ga kanye gi kanye an awuon anyalo nyiso gi namba na mokwongo ofisa ni Dandora Phase 4 mana Juang Herbal Clinic Dandora Phase 4 koro an awuon tarik 5 abedo ga Mombasa pile emwadhieni tarik 5 pile an Mombasa ine na ng'ama koro gachi wuok koro dhi adhiya aya tarik 9 abedo Nakuru tarik 9 abedo Nakuru tarik 10 abedo Kisumu Udhusu Winam tarik 11 abedo Ugis tarik 12 abedo Awendo Thurwa kuro ane dala tarik 13 abedo Homa Bay kata chaka duogo Nairobi ofisa Dandora Phase 4 tachaka chikora tarik 23 wuok abe tarik 24 abedo Siaya Kababa tarik 25 abedo Bondo tarik 26 kenda duogo Kisumu anwora didi diriyo nikech jing'eny Homa Bay ba anwora didi diriyo tarik 27 kenda an Homa Bay koro namba na matiyogo obedo mana namba di achiel ma en 0722 56 9564 0722 56 9564 nono abiriyo ariyo 5 auchiel 9 5 6 4.
Winjo maler kamoro amora ma intiere nyakwara mogi en wach maler ma omi kendo wach mangima moloyo ahinya mago eko mag ngima kaka nitiere. Ing'eyo ni gima duong' ahinya e ngima kaendi en ni mondo ibed gi ngima maber mondo mi itim yoreni. Ka in gi ngima makeng' yoreni ok inyal loyo mang'eny, ok idhi puothi, ok idhi tiji, ok itim gik mang'eny ahinya. To koro omiwa thuolo ma mondo wabed gi joma chalo kaka koro Ajwang' Herbal Clinic ma koro konyowa koda ka wechego eko mag thieth. Iwinjo kaka okete kanyo to bende piny ma TV ni kanyo king'iyo sani endi wang' jowi ni kanyo giringo kanyo kaka crawlings ibong'iyo gi kanyo ende ng'en odiochieng' ma kamane ma entiere kanye kapo ni in e gwengego eko mondo mi ichop kanyo. Ka in gi penjo moro amora thuolo ni kendo pod en mari nyalo orogi e yore mana anyisi kaende mag mbui Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, kok man tudre kod achiel kachiel Twitter handle mara ma en @NicoKelo7, ranyisi mareru en duond luo. Namba be nitie kanyo endo mar WhatsApp, inyalo ore kwayo mari mar mondo mi koro wamiya samoro in kuond mapok ochope, ber mar mondo mi koro utudru kode ing'e ni unyalo chopo namba ba miyogi ginyalo tudore koda direct. Tudore kode direct. Mano ema koro bro kelowa e giko machendo ni endi otieno masani endi kageno ni kamoro amora ma intiere iwinjo e okang' maber. Nyaka wachak rom kendo chieng' wuok tich machielo ka Nyasaye olosono kinde machal kama endi. En erokamano mang'eny ahinya ne in janeno mar LTN kod in bende laktar kuom yudo thuolo ma mondo mi ibi. Erokamano, adwoko erokamano. Nyasaye kokonyo kochako waluongi chak iduogi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Un be Nyasaye okonyo. Erokamano. Yeah. Wachak rom kendo e thuolo machielo. Yeah.